Ladies and gentlemen, Homa Bay TV is in your village, the closest town to you, or the closest sub-county to you. And today we are having another gentleman. Irio na dejata? Ario maber. Ero kamano. Kamano. An gipenjo moro karaka. Yes. Tero buru. Mani sango. Tero buru tiende ni wadhi e got bang' ka ng'ato osetho. Watieko ndalo moko kasto wadhi e got to wadhi gi gweno. Wadhi go e got kuro wadhi wabule kuro timo misango. Kwasetimo misango kuro gweno idhi bule kuro kaeto ichame ni adha maonge kuon. Bang'e ka sa oromo to waduogo pacho wariembo jochiende kucha ewi got kono. Nyako bed gweno koso nyalo dhi gi nyoyo be? Nyoyo ok nyal dhi godo. Tiende ni gweno ni emidhi chwer godo remo cha. Ya idhi chwer remo kucha kasto remo ni endie ma jo chiende biro chamo kucha. Okay. Ya.